Ya bata gisi nono makate temba na beki kemia gimoro ambe tinde gimadwa ne mondo miya en mana gine advice kaka nyalo loso pesa. Ni onge gima powerful ng'eny piny kama ingo lek dreams mine ni winjo ka samoro nyaka joma dongo bwana odhi oramo mera internet ni ang'o ma pok waneno dong winjo ka ng'ato oramo ni nyawadi niambie kitu ni please nitumie picha alafu niambie kitu tamu ndio nilale. Ni entido konyal nindo koko wachi ni gimoro mamit anyway wawegi ne lek gimomiyo lek powerful ng'eny ni lek onge giminyalo lek kanyo maber maingo pesa miwuog go gik modong tinyalo timo kia inyalo leko ni chiemo michiem inyalo leko ni layo lacho ingi to kishie kaka nyocha leko na rado geksna nexna kasania no nyulo nyaki bia rusa kadhi ni sama jini ya rus karmio ketere elwet x kwani naleko gicha nade karmio dhio lek ni ginene kato ka chiu tayo ka pesa na olala we wan sawarais wadhi e court gimomiyo pesa kokwany ka eleko to kichiu go koni aseti utije omera pesa kanyalo guni kwani pesa mose lal na elek mase kwanyo aya masa yuda ede piny ka kuro okay mase dream ga na biro yudo banan ge pesa. Tenia maka pada kau gowi to jomoko dhao no nyulo biro pongo buwa mar gowi. Na ningesema nilikuwa na wadanganya nitakuwa nadanganya. Kiswahili mara nyakirue kanya mateni. Abe wewe nakabiyo lenga wala jibiru.